Nyakora Mugiajwang dakika en 23 tok sadek mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono machiegni e twak mar chenro mar mbako romo machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Matai nyinga Joyce Oduora. Nyakora Mugiajwang odiochieng' manyoro piny owacho kokale duol makedo kod yedhe mamero ji e pacho kae mano NACADA ne oyango moko kuom paro magigeto tiyo godo e pacho kae maka okal bobedo chik to bro bedo ka konyo e duoko piny weche mag tiyo kod kong'o kaachiel kod yedhe mamoko mamero ji e pacho kae ahinya ahinya to e kind rawere matindo e pacho kae. Kalure kod nonro mar NACADA, rawere matindo mantiere kind higni 15 nyaka higni 24 ema thoro tiyo kod kong'o kaachiel kod yedhe mamoko mamero ji asase pacho kae. Mane momiyo NACADA odiochieng' manyoro noyango National Policy for the Prevention, Management and Control of Alcohol, Drugs and Substance Abuse mano mar higa mar 2025 paro makokete chik bro bedo ka konyo oganda jo Kenya kendo bro bedo ka konyo e thiro midhiero mopogore opogore mikelo kod math asasa e pacho kae. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakora Mugiajwang antiere kae kod welo adek mar mondo mi wapor wach kotudore kod paro makamago bende obobedo kokonyo to nwachopo kae e yo machalo nade. Mane momiyo nyithindo matindo nyaka mago ma jo higni 15 tiyo kod yedhe mamero ji. Yena mar mondo mi arwak welo mantiere gode studio okinyi makawuono antiere kae kod Liki Ila ma en director weche mag chike NACADA. Oyawre Liki chio nade kendo machiegni network. Chio maber Joyce, kamano kuom lungo wa kama watwage wachi. Machiegni. Wendo machielo mantiere godo Nyakora Mugiajwang antiere kae kod Lois Okelo. Lois Okelo en jahocho. Oyawre Lois chio nade? Achio maber kendo amoso Nyakora Mugini oyawre. Machiegni. Wendo machielo Nyakora Mugiajwang antiere kae kod Hannington Oguk ma en jasum rieko e chenro mag rawere. Oyawre Hannington ichio nade? Oyawre Joyce amor kawuono anka. Machiegni to okinyi makawuono. Nyakora Mugiajwang mana kiseneno mage welo mantiere godo achiel kachiel e studio marwa e county ma Nairobi ka. Kamoro mora ma intiere in bende bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuo karia deka uchiel nono. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kocha kotwak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi awinjane report mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa mano Joyce Olo kama piny owacho yango kenge mag chika maka opuodhi to biro thiro tiyo kod uso ma auyaye ne yedhe mamero ji kaachiel kod kong'o e pacho kae. Kaachiel kuom paro makamano en ni jogo manitiere buo higni 21 ok winjo bed ni uso negi kong'o kata gidonjo kuonde mopogore opogore ma iuse kong'o. Wawinjane report makamano mondi. E romo mar yango kenge manyien mag chike ma igeto ni biro konyo kedo kod uso mag yedhe mamero ji pacho ka, ma en okenge maduol ma NACADA wacho ni biro konyo e thiro uso yedhe mosebedo ka itiyogo asasa kod rowere. This policy provides a clear framework for interagency coordination, intelligence sharing and stricter enforcement of existing laws to dismantle the networks of producers, traffickers and peddlers who profit from human suffering. Laktar Stephen Mairori ma en jakom e board mar NACADA olero dwaro gi ne sirkal ma pacho ka e keto kenge mopogore opogore ma biro konyo e thiro uso kong'o ka moko kuom okenge go gin chungo lendo mag uso kong'o e wang' jowi, chungo uso gigo mag math mamero ji e mbui, uso kong'o e kuonde manie lela kaka magawa, kuonde yweyo, e dho wath, dukni madongo, alwora mag skunde gi kuonde tiegruok, tesende nyamburko e kind mamoko. Ka paro mag chikno bendo riwo chwalo malo higni moyiene ng'ato madho kong'o mano kowuok e higa 18 nyaka higa 21. We also want them to mandate them to put warning ads and pictorials on these alcoholic drinks as we do in tobacco. Limiting alcohol outlets depending on the population density. Public officers enforcing the law on a continuous basis. Reduction of subsidies and incentives for alcohol production. And most importantly, and this touches on our children, the 300-meter rule. Kata kamano, jogo mosebedo katimo halano maruso gigo mamero ji bendo misiem mager ni kaponi opodho kengegi to ibiro makgi ka gidhi ataro mar chik. Illicit trafficking, manufacturing and sale of drugs and unregulated alcohol will be met with the full force of the law. This policy
empowers us to intensify our operations against the drug cartels, illicit brewers, and peddlers who prey on the vulnerability of our people, especially our young children. Ka apisas mag sirkal mosebedo para manyime e jiwo lwenj kedo gi tiyo asasa gi yedhe mamero ji bendo signe gi ber kod puoch gi sirkal. We will empower our administrators with the necessary training and resources to lead community dialogue, establish local multi-sectoral committees, and engage stakeholders in implementation of various interventions in the community. In fact, we will be rewarding administrators who do a good job and officers, either with promotions or state recognition. Joyce Olo, Ramogi TV. Anya kwa Ramogi Ajang mago gin manamoko kuom paro madul makedo koda yedhe mamero ji e pachoka e Nakada koro chwalo maka okal boket e tema kata boket e chik kaluwore ni nyaka sani gino makoro dong en mano mar loso multi-sectoral implementation mabro bedo kakelo kanyakla mago jokanyo mantiere sirikal obo bedo kokelo kanyakla jokanyo mopogore opogore kembe mopogore opogore joked ne ratich oganda kachiela kod jopiny mar mondo mi one ane ka paro makamago winjo be ni keto gi e time yo makare mar mondo mi odwok penya weche mag tiyo kod yedhe mamero ji ahinya nyato e kind rawere pacho. Kadwa na chako diliki in kaka director weche mag chik Nakada. Ang'o mano miyo Nakada obiro kod chike machalo kama mana higa nikech wang'eyo ni weche go mag tiyo kod yedhe mamero ji wanyalo wacho ni en midhiero ma piny Kenya osebedo godo kuom kinde malach ahinya. Ang'o momiyo sani mubiro gi paro makamago? Mokwongo da wacho ni agero kamano mor chopo ka mondo waler weche gi. Nakada en riwruok mar sirikal mochiwo gi mondo okony weche machalo kamano, weche mag math, weche mag drugs mosehinyo oganda wa ahinya. Wasehinyore e okang' mamalo kabisa. Osetim nonro nikech Nakada ok chiwa gokinyi to wacho ni wabiro gi policy ni. Nonro osetim chakre higa 2017 ti nonro motim kuom nyithi skul ma jo sekondar, nonro chako tim kuom jo university, nyithindo manie mbararany gi, moyud ni nyithindo mang'eny tiyo gi kong'o, tiyo gi weche mag drugs ahinya makoro orocho nyaka ngimagi. Omiyo king'iyo survey kata nonro manche notim higa 2024 2022 ema nonres nwa alam ni gimoro rach e pinywa ni. Otim research ni chakre Mombasa nyaka mwalo kaluo kamoro amora mwayudo duoko ni piny ok dhi maber. Sama osedo duoko ni piny ok dhi maber to wapenjo ni wan kaka duol mar sirikal madili gi weche watim nang'o? Walenga to ichulowa gi taxpayer. Jo usuru ema chulowa, wan ichulowa msara nikech jopiny choko pesa to chulowa godo. So ka wach kama obiro to wacho ni ok wanyal nyaka koro wagol duondwa oko. Sama piny rach nyaka ji gol duondgi oko. Inyalo paro higa mar 2020 kane korona obiro e pinyni, piny nochung', ji noriwore kanyakla mowacho ni nyaka wane kaka wanyalo deal gi korona. Mana kaka ne wadil gi korona ne kaka wabro wacho nyaka wadil gi weche mag math, gi weche mag kong'o e nyithindwa. Ni mondo wahere nyithindwa moloyo kaka waherore wan wawegi. Nikech kwaweya kamano to ok wadhi bedo gi piny morit makare. Weche mag kong'o gin weche moseketho ngima dhano mok tang' ariambi. Emomiyo kaka duol mata wechego mochuo gi sirikal nyaka wadonji e matut mondo wagol duondwa oko mondo piny owinjwa, mondo ji obi e mesa, mondo ji otwage wechegi, mondo weche obed makare. Bendi bedo kinyiso nang'o momiyo koro kalore kod paro makamago Nakada dwaro mar mondo mi ng'amo yiene mar mondo mi omadh kong'o. Wang'eyo ni e pacho kae iwacho ni ng'ato en ng'ongo kata ng'ato en adult kosechopo higni 18 ma ng'ato kata wang'e ni nyithindo mathoth ng'ato kosechopo higni 18 kata janyuol ng'ise gimoro moko kuom gi nyalo wacho ni sani ang'a duong' ok inyal ng'isa gimoro amora. Ang'o miyo koro sani koro chulo ni mar mondo mi ng'ato omadh otigi yedhe mamero ji kata kong'o to winjo bed ni ochopo higni 21 eko chako tiyo kata kohero to chako tiyo kod yedhe go kata uyo. Kata kamano wero ka ne jahocho Lois etwako kinyi makawuono. Lois, iparo ni e pacho kae ang'o matimore pacho ka nikech kiwinjo nonro ma yande Nakada golo
nyithindo matino kochakore higni 15 nyaka higni 24 gine magi thoro tiyo kod yedhe mamero ji, obed kong'o kata yedhe mamoko mamero ji. Mano moyango kanyo wantiere kod kong'o ema itiyo godo asasa, mano atamalo 42.4, wantiere kod njaga kata cannabis atamalo 47.8, kaachiel kod ndawa bende nitiere nyithindo mathoth matiyo kodgi. Ang'o matimore, ang'o madhiro rawere e pacho kae oti kod yedhe mamero ji? Aduoko erokamano kendo mor ahinya ne wan gi Nakada. Tiegruok na mokwongo Joyce ne en ni natiyo kod na umiya tiegruok e weche mag rehabilitation kod weche mag math. To nobedo tich matek ma naduogo ahae kendo kata certificate na mar Nakada koro nitie kando. To aparo ni wach maduong' ma wang'eyo manyalo miyo rowere odonje madho kong'o masasa. Kech asebedo japuonj higni, asepuonjo bende mbalariany, masebedo bende ng'amochung' ne nyithindo mag mbalariany. En ni ginyalo yudo gigi e yo mayot, ginyalo yudo gi sama gidwaro, gi kaka gidwaro, gi kama gidware. Kendo inwang'o ka ndalo moko ne nitie miketo manokel nyaka moro manitie sachet. Kendo inyalo yudo ka nitie moro ma oketie chupa ma nyathi nyalo pande ofuke. Kendo ndalo moko nochopo miluonge ni mobile, nikech onyalo kata soe e jacket ne to wuotho go e yo mayot ma onge chandruok. Koro gima duong' mang'eyo en ni gimiluongo ni access. Ka ginyalo yude to onge kaka inyalo monogi, nikech pod ka nyithindo marawere gi obedo kod mijing'o mar paro, bende gionge gi nyalo mar mondo kik gikaw gimoro kapo ni entie. Ichal ng'ama chiko guok gi ring'o. Koro omiyo access no en gima ng'eyo ni nyalo miyo wabedi program ni ok succeed moloyo gimoro amora. Nyaka sani bende Nakada biro kod moko kuom paro ma apani bobedo kaduoko pinya access kaluwore ni kata kuonde ma iuse kong'o, wach ni kuonde go mago mag dho wedhe, wantiere kod petrol station, wantiere kata kod parks, kaachiel kod kuonde mamoko masani koro kuma ni ok bibedo ka iuse kong'o. Adwa narwak rawera Hannington Oguk mantiere ka elo rawere mamoko odiochieng' makawuono. Wang'e ni gini mulo rawere pacho kae, tin achiel kuom rawere pachi kotudore kod chike kata paro manyien ma Nakada biro godo ma koro biro bedo ka kumo kata duoko piny weche mag tiyo kod yedhe mamero ji e pacho kae. Erokamano Joyce. Paro ma Nakada okelo kata chike mane kelo manyien an ayiego. En mani koro kaka idhi time, nikech kwang'iyo weche mag age limit ma koro kete ka 21 ni. Wang'eyo ber ni kanyocho kete higni 18 ne nitiere factors moko manen sure ni chik mokel higni 18 nitie factors moko mane supporte. Kaka kwang'iyo weche mag academics, weche mag school, ng'ato yudo ni jahigni 18 ng'eny gi pod gin either e school kumochiel e lwet jopuonje kata jok madhi e day school. Odhi school godiochieng' koro mos 12 to en dala e lwet janyuol nyaka otiek higni 18. Koro higni 19 cha emido ka koro odhi e mbalariany, ng'ato wuok ka odhi e kaunti moro osechako bedo ng'ama duong'. Koro aparo ni mondo Nakada ne bigi paro ni giseketo rules moko madhi support rule mar higni 21 nikech higni 21 mostly yudo ni en jathadia kata jasekendia. Sama ng'ato donje mbalariany gi higni 19 kata higni 20 then higa 22. Koro yudo ni kachacha sama ng'ato donje mbalariany to en janyuol mar ngimane owuon, to be en nyathi skul mare, owuoke to odhi tedo, otimo gige, sama moninde kuchecha onge olang' magoni. Koro yudo ni kanyo sure ni Nakada dhi ng'iyo kaka rule mar 21 no dhi ensure ni okete. To sama ne Nakada biro gi rules kata rules mosegabedo onego bed ni wapenjore ni ta ang'o giri mamiyo koro rawere ng'eny gi tiyo gi gini. En adier ni age ma group ma Nakada wacho ni chakre higni 15 nyaka 24. Yes, mana adiera makende.
iyudo ni gigi nitie gik mamiyo gitimore achiel kuom gi en weche mag ahole kata peer pressure. Iyudo ni high school nitiere student moro ma owuok kata family ma jonyuol ne temer, to jonyuol gi gin jonyuol malezi ma to a point en kako biro gi kong'ono owewa kong'o e wi mesa ka ng'ama weyo kombe mar chai, to kong'e ni e ot ka en gi nyithindo matindo. Koro nyathine ka oseneno kaka jonyuol ne timore, owuok gini odhi tere skul ni natimo kama. Koro peer pressure no dhi mbele. Moro en weche mag idle mind. Nitiere dhongere moro mawacho ni an idle mind is a devil's workshop. Seche ma ng'ato beta maonge gimotimo, kata rowere oonge tich kata weche mag dhier, mago gik maseyo mamiyo gigi timore. Koro sama NACADA biro gi rules gi no biro gi ensure ni to ere kaka wanya ensure ni weche mag peer pressure gi to oguk ka ng'adi matin penjo machieli wacho ni onyalo bedo wechego mag dhier, wechego mag peer pressure, kata wechego mag seche moko onge gima otimo, matiende ni en idle, onge gima onyalo timo mar mondo mi obedi. Penjo machielo ma onyalo penjone ni rawere golo pesa kanye mar nyiewo yedhe makamagi, nikech wacho ni moko kuom gi seche moko dhier, gionge gimoro, to koro wacho ni we koro anati kod yath makama. Pesa rowere golo kanye? To nyalo bedo ni nitiere jonyuol moko ema miyo gi pesa, kose weche mag peer pressure, ng'ato wuok seche moko e familia moro maber, to koro odhi to romo gi nyathi machielo ma seche moko onge godo, to koro gineno kaka giolore kose. Gima nyawacho kanyo, according to pacha, onge jonyuol manya miyo nyathine pesa mondo odhi ong'iew go kong'o mondo madhi kata mondo oti gi yath moro amora. To apani ease to access ma oseketo gini, iyudo ni kata moko iuso kaka moro manobiro mowach kama mane iuso e jwala gini moko kalo, iyudo ni siling 30, ng'ato ka oyudo siling 30, ng'ato siling 20, to mano romo mere. Koro apani sama mondo mi wa counter react on mano, maybe NACADA be ka nya ensure ni kata kapo ni uso gigi, nikech wasefwenyo ni kong'o onge gima ber mokele del, kata jok ma access gigi bei onego bed ni ng'iyo bei no ma ng'at ma ok ni ng'ato koyudo siling 20 to nyalo access go weche mag drugs. But pesa access gi lure gi ease to access margi gi prices gi moko ni piny. Yes. To ang'e ni moko kuom kata matha ma seche moko nego gine piny gin mago ma seche moko NACADA okumo kendo ok owinjo bed ni tiyo godo, kata kamano gin no kaka gichope pacho kae kendo rawere kachiel kod joma moko sebedo ka tiyo godo. Mana penjo ma penji kanyo liki kaduoki e twak okinyi ma kawuono, higni ang'o momiyo koro gole higni 18 obed higni 21, ang'o momiyo obed kata 25? Erokamano Joyce, adwa wacho ni higa mar 21 mana kaka asewacho mbele kacha, ok wachiewo chwe gokinyi to wasika ok wabukore abuka di 21. Wawuoyo kuom nonro. NACADA wawacho gimoro ni evidence based research, nonro maling' mong'ith motim makare nyisowa ni higa 21 yudo ka obwongo mag nyithindwa gi moko pok otegno ahinya. Jogo mosepuonje mbalariany kaka madam nyalo nyisi ni brain samoro dhi obwongo dhi tegno kochopo higa 25. Mano miyo wacho ni samoro higa 21 onya bedo ni oduong'o ng'ama rawera mare mosepote agoga king'iye, lakini pache to pod ok otegno makare ahinya mondo ng'e ni gini rach kata gini ber. Nitiere kong'o ma kata math kata substance gi ochalo kaka heroin gi cocaine. Adwoko gima wadwa ni ne wacho. Bechgi ok yot ahinya, kata mana poda matin kama kidhi e piny Mombasa kod Kilifi, Malindi gini, poda matin kama pesa matara gi gana. Omiyo ok dwoko wach ni kichi penjo ni to ng'a miyo nyithindo gi pesa. Gi samoro ndimo jonyuol bende omiyo gi access to resources pesa go. Ai to kaka ne Madam Lois osewacho, kendo koro gichak gi access en gima wach malich ahinya. Kech koro ng'ato nigi access to en gi freedom. Atim kaka dwaro, nikech koro ane mbalariany, kasedonjo mbalariany koro achikora kenda. Koro nyalo mana kawe akawa. So ang'eyo ni katiba moro to wacho ni higa 18, manduoni age of majority gi dho kisungu. Age of majority yes en 18. Katiba wacho kamano. Nya winjo ka nyoro jaod bura ma Rarieda Honorable Tinda Molo wacho ni gini nyalo chendo mbele ka nikech age of majority katiba 18 to wacho 21.
wapenje ni wahero nyithindwa malo katiba koso wahero katiba malo nyithindwa ngeni wach kongo gi math ni kapok odonje odi kapok ochopo machiegni kodi wanyalo wacho kizungu te gi weche mabeyo te ata we kuro chopi Madam Lois biro nyisi ni rehabilitation centers go weche timore madongo to kendo gigenya piny ka wan kaka jonakada wang'iyo kaka ji nyalo keto rehabilitation centers go kuonde thieth go kendo wa credit gi kendo wang'iyo gi maber 21 years kone ka duki kikawach mathore ahinya duok mone penjo ni eyo manyangafu en ni obwongo pok otegna ahinya kata bana higa 21 nonro wacho ok wan mwa wacho to nonro ripode go nitie erokamano Lois Warua Kietwak ere ber mar mondo mi oga weche go ahinya to mago mag paro mag rowere mache moko osechako tiyo kod yedhe gi kachiel kod wach mabende kata likio wacho kanyo mano man ni higni 21 obwongo pok otegna ahinya kata higni 18 obwongo mar nyathi pok otegna ahinya bende obobedo kokonyo adiera e neno ni oduok piny weche gi mag matha sasa kachiel kod yedhe mamero ji kind rawere Joyce an kod adiera makende mana nikech kaka liki wacho ni gima seneno kendo e higni manyalo wacho ni 35 mabedo kod rawere e ka gisomo kata ka ginie mbalariany asetie mbalariany kae madawach ni 6 to gima Oguk wacho ni nitiere mbalariany ma ong'eyo ni nyaka gigeng' kaka nyithindo gi nyalo yudo giko mamero ji kendo kapo ni idak e mbalariany to nitie kaka giketo kendo gigeng'o tinwang'o ni gibedo gise succeed kendo gin gik ma mana achiel kuom gik ma giketo ne nyaka department ma kapo no yudi ni ketho chik kata obedo ni inie mbalariany to nitie ng'at mabiro kauni atwa kendo ibiro bed kodi tibiro wuok kodi malong'o omiyo an kod adiera nikech Joyce Paredi nitiere gik moko mane ok wapar bende sani kata kana abiro tatemo parogi ni ne gichalo nade ndalo moko ne ndawa ini madho ndawa kata ine matatu kata ine ndara mano omiyo ne waduogo mwapenjore ni to koro abro madho ndawa kata kano kadwa madho ndawa ne kama koro wasechope seche moko inyalo kata mnapon inyalo penjri ni be pod ndawa ni gatie kapo ni okidhiga kami madhe ma joma ng'eny noweyo madho ndawa nikech koro ket chik mar kaki madho ndawa penjo miwinjo kaka wapenjogi jomoko ne penjo ni koridwa chikwa nyaka kaka wa madho ndawa aya ndalo mane ji chung'ie matatu ma ok inwang' kata kaka ikonyri ineno kano ket chik en chik mane koseng'i to pod anyalo paro ni nowach ni wadwa ni mondo ji obed piny mondo ji oyue kiwuok e tich kata kidhi tich ne ok wang'eyo ni gigo nyalo timore ne kama koro wantie emomiyo pod an kod adiera ni ka chikegi inyalo ketgi to gima chanda en mana gima iwinjo koguk openjo ni ne wachopo kae nade to watwak gi liki to wacho ni wachopo kae nikech nitiere gik matimore ma ok onego timre gik mage koro achiel kuomgi en ni jomonego bed ni rito chik mar math eminwang'o ka koro ni gi kuonde mag math go koro ng'ama bro dhi chikogi nikech en ema onego bed nong'iyo chik kendo gin gik ma adiera kendo machotho ni kata kama dakie ka kwano bache gi kuonde miuse kong'o gi kata matindo tindo gi kikwano gi 30 tinyalo yudo ni 10 kuomgi gin mag jorit chik koro kapo ni mana kako wacho ni kapo ni waketo chikegi to waonge gi kaka wadwa ng'iyogi to wabro chalo jok matimo nono to mak mana ni pod wabro succeed kapo ni onge access nyathi matin en ng'ama ka rawera ma jahigni 15 koyudo gimoro to ka onge chik mamiyo obedo kod luoro to obro kawe to okine ka koro pache pok obedo mojing obro tiyo kode e yo mokowinjore to adwa wacho ni nitiere yedhe sani ndi aparo ni nitie nyaka miloso kech an gi evidence ni nitiere ma nyithindwa ma onge kod tich motimo gimoko kaka biochemistry kata ma nitie pharmacy
Koro nitiere kaka gin bende giloso gigi e yorgi ma gichiwo gi siling 15 ang'eyo kuonde ma gintiere. To inwang'o ka koro ka ok oyud ma to nyathini biro miye ma to yude siling moro 15. To bende pesa mimadho go kong'o pok nobedo ma onge, bende ok bi bedo ma onge, bende pok none kata ng'ato onge gi pesa kata nyithinde nindo kech to kodwaro madho kong'o to kong'o no to onyalo yudo kata yedhe mamero ji onyalo yudo. Liki nyalo wacho ni nitie kama ka nyithindo go ka ng'ato onge gi gimoro ahinya to ng'at machielo ma kawo cocaine kata heroin tae ogolo rembe to omiyo nyawadgi. Mane loyalty manitiere kong'o ma nyaka wapar maber ni chike gi eki koro dwa konyo nadi. To mogik anyalo wacho ni seche mwakawo gi ma gichako tich to nitie jomoko ma pod dwaro kony mar ni nyaka koro tergi e thieth. Koko tergi e thieth to ginyalo bedo jok mangima ginyalo lal. Koro mago be gik monego wapar ni ka wageng'o kaka giyude to jok manosechopo aridiridi ma koro ne giselutre koro wanyalo konyo gi nadi. Oguk nyaka sani kaluwore kod moko kuom paro ma NACADA biro godo ni onge chiwo license ne jogo ma uso kata dwa uso matha mano manitiere meters madirom 300 e bath skunde kata machiegni kod skunde kata kuondego mag tiegruok mamalo bed colleges kata mbalariany mopogore opogore. Kata kama bende paro ni kuonde tiegruok mamalo kata skunde bende osekawo ting' mano mar puonjo rawere yo makare. Rach mar tiyo kod yedhe gi mamero ji nikech adiera kwang'eyo kata age bracket mano kind higni 15 nyaka 24 maging'e nyithindo ma pod gintiere skul, either gintiere moko nyalo bede primary, moko nyalo bede secondary, moko nyalo bede universities kata colleges. Erokamano. Kwang'eyo kuonde mag tiegruok gi gima NACADA keto no ber distance ma from kuma ji some nyaka kuma iuse matho. Mano paro maber kabisa. To mar ariyo mar keto josomo mondo ng'e weche mag drug and drug abuse. Apani kanyo system mar education oselegea. Nikech king'iyo effort maniketo kanipuonjowa weche maricho mag tiyo gi yedhe maricho gi primary, effort ne ni malo kabisa. Ndalo maybe manipuonjo ng'ato ewi uses of alcohol, tobacco, cannabis sativa, jine sechego ndalogo ne wakia kata gima cannabis sativa en. Gima nwang'eyo ne waneno kata kanipidho ndawa and so on. To koro iyudo ni sama koro ng'ato osebedo gi lony, mong'e ni kamae kata kaka kong'o timo ng'ato, kamae ka ng'ato komadho nyasore to nyalo weyo skul. Iyudo ni sani energy miketo mondo mipuonjgo gigi e skul tin. Awacho kama nikech king'iyo kata sani mbalariany matin sana makawo puonj mag drug and drug abuse bedo kaka common unit. Okay. Mamano is adier. Iyudo ni sani one of the common units mipuonjo ji gin mana gik moko kaka maybe HIV and AIDS and computer. Yes, and computer. To onego bed ni high school gi campus mondo onego bed kaka common unit maka ine first year second year itime across the university te drug and drug abuse. Kech kacha ng'ato seno ni adier nitie jok moko manyicho somo go high school to nyocha okawo moter nyaka rehabilitation nikech nyocha tiyo gi drugs moko. Kochako kelne gini kaka common unit makoro ipuonje in depth to apani nitie kaka nyalo konyo. Koro ka nitie kaka NACADA nyalo partner gi universities mondo gi ensure ni puonj mag drug or drug abuse obedo part and parcel mar common unit can help. Kwaduogo high school, ang'e ni high school onge gi common units, but wan gi PPI. Yes, PPI, pastoral. Yes, ma mipuonjo ji mo gidhi kaka yudo ne around Wednesday, Thursday, gibet kanyo ikelo negi a motivational speaker. NACADA kanyalo partner gi jogi kaya ng'ene one of the officials ni kae. Gi partner gi skunde ma sama itimo wuoyo gi kiko wuoyo ni wajiwo ng'ato mondo som matek. Ng'ato som matek lakini deep down ohinyore nikech weche mag drug and drug abuse gi.
Koro apani kotim mano to nyalo konyo from high school, the same effort mano kete primary ka nipuonjo jicha okele high school, kochopo campus to kele kaka common unit nipuonjo ng'ato. Apani mano nyalo konyo kabisa. Liki bende Nakada nigi chenro moro amora ma seche moko tudore kata riwore obed kod kuonde somo mago mag primary, high school kaachiel kod kuonde tiegruok mamalo mano no tiegra were wi rach mano mar tiyo kod yedhe mamero ji kata bedo ni nyaka sani koro ageni seyo mathoth biro bedo ne dhine Nakada ni ang'o miyo koro Nakada ridonwa wane weche gi mag math mosebedo kwa metho kumoro amora mwadwaro sasa ya mabende wadwaro. Kamano Joyce. Nitie tudruok madhi mbele e kind Nakada gi sikunde. The Ministry of Education. Kata mana survey nono mane watimo e mbalariany go, no watime kwa tudore gi mbalariany go duto e Kenya mangima. Nitie tudruok matimore gi secondary schools. Ma kata sama wa release report gi, mwagolo report gi ne piny. Wagolo gi kwa tudore gi mbalariany, Ministry of Education, ji duto. Nikech ok en tiji ng'ato achiel. Kiwe ne ng'ato achiel to samoro do barindas. Omiyo wamedo tudore, pod wabiro medo tudore kendo survey gi wagolo gi ga bang' kinde machuok. Mogik ncho tim higa 2024. Pod wadhi timo moro kata mana higa manyien. Mondo wang'i ni gin kata mana kit kong'o mage ma nyithindo gi madho. Kech kong'o to chal ni koro riwo ji te. En nonro ma kitimo tudruok chakre Mombasa nyaka piny mwalo kaluo kata dhimna. Nya winjo report moro ni nyaka pinje mayande kuonde mayande ok madhi gigi koro kaka koro Isiolo gini Marsabit piny Wajir gi Mandera kama jo moko jo Kristo nitie mibe sani koro ji odonje weche gi mana motegno chuth to nikech weche mag stigma gi sama ng'ato ose tuo koro osegoyo nikech weche mag math gi koro nikech stigma ok onyal dhi e thieth e county no koro rengo duogo kata Nairobi kama oyud thieth nikech ofil ni konene kucho ni nyo tiyo gi kong'o to mano ok ber. Omiyo nonro nyaka watim, nyaka watude gi joma nyaka watude gote, Ministry of Health, it's gimoro sirikal kani a whole of government approach. Ni kidienje duto mag sirikal nyaka tudre weche duto, obed climate change, obed weche mag HIV, obed weche mag somo, obed weche mag math gi duto nyaka watude. Omiyo mano timore pod wabiro medo time kaka migawo madili gi weche mag math gi mondo mi waneni gini ochopo kare. Adwa na wach kendo ni ma gin policy. Wachalo jomo obolo kidi bungu mondo koro ji ogo mbaka. Policy and policy o set the tone wa wach gi kizungu kamano mondo winjre malong'o. Omiyo kakoro ki sirikal dwa propose ni walok chik kama. To policy manyo waketo nyoro cha manyo bedo launch gi jatend migawo mag Kipchumba Murkomen koro telonwa mwatiyo go mar loso chike bunge parliament obed senate kata national assembly koro tiyo gi policy no wa propose kwa se lieko to koro watimo public participation kaka katiba dware cha so that weche mabeyo mwawacho gi kata pingo mwapingo piny manyoru ji omutni kabisa oidwa tamo madho kong'o koro karibro nyewe kanyo ok nyewe supermarket ok nyal nyewe apenje school te usekong'o nango school yudhi somo koso yudhi ngeni stage mar youth ni wadwa Annington youth ni chakre higa 18 nyaka 35 bed gi nyathini machiegni okadhe olalo no kochopo higa 35 koro en dhano ma koro nyalo timo gigene an kipenja kata kipacha maiye mok ma to koro mar migapo mar Nakada anyalo kata wacho ni wachori gini jaka higa 35 ma koro gato pache otegno moromo koro onyalo timo gik modwaro but in a nutshell awacho ni tudruok ber mbaka nyaka go okene ka chero mwawacho ka ni ni mbaka oromo mbaka oromo nyaka warome mbaka be nyaka romwa mama wakony oganda wa weche mag kong'o gi kiwuotho e estate kaka wuono iuse kamoro amora ang'eni biro penjo kanyo mar counterfeit kong'o mabandia ng'eny ere kaka ukedo kode kong'o mabandia ahinya nyato mago ma seche moko rawere yude nengo mani piny mano bende ma koro ketho nyaka chala mano mar ngimagi iluongo ni rwata ndalo moko nitie osipta moro mane kana ng'eyo chon norateng' nodhi chol kama odhi omadho sachet kama koro olokore malanda penje to wadwa iblich kare kong'o motimo dende kamacha gin moko ma bechgi yot gi makineno kaka wang'o kata dho ng'ato iol magara ko oli chai to
ok inyal madho chai wang'o dhogi maonge kaka inyalo timo. Counterfeit. Kong'o mang'eny minene use e soto mwawachogi watemo deal gogi gin kong'o ma bandia. Gin ema giketho ngima ji mogik ahinya. Omiyo counterfeit crackdown pod wadhi timo. Ji dhi ywak, ang'ene ywak to koro nitie. Ji oywagi to wareso ngima. Nyiche wan wi kokadho nyiche wan kamoro ni Kerio Valley. Wan gi twak moko ni jokwala usalama. Mwadhi kotelwa gi jatend migao marwa, PS marwa, gi the entire administration, ngao. Kerio Valley nyiswa ni yudo chak, kong'o yot malo yudo chak midwa tedo go chai. Nikech mabandia mawuok nyaka piny jirani ma Uganda kocha. Odonjo kacha gi Trans Nzoia. Omiyo sani koro Kitale kidhiye ema koro matho timenewa. Nikech mayot gi. Border enforcement alwora wa kachacha gi kiewo mag jo Uganda kata kidhi Namanga ka weche timore madongo. Nitie panya routes moko magik moko kadho go magalagala. To kata iwa kae ni tinde kong'o kaka ne madam osewacho ni tinde ng'ata kata nyalo loso kong'o. Ochoko machine moko achiel ariyo adek kama to keto to nto se lose en koro tikia gimo lose go keno tinga no kanye mang nikete ethanol. Ndalo moko dong kong'o nego ji. Loko ji muofu. Koro koseketho ngimwa ni koro nyodwa ni omiwa freedom. Freedom to ber. Katiba wen katiba malach gi weche mag ratiro mag oganda. To nyaka wa balance ni ratiro mag oganda gi ngima mar dhano en gima important. Productive age marwa en 18 to 35. Mane kama ng'ato nie gi teko monya kata timo. Sani sirikal okelo gik mabeyo mag affordable housing mondo ji odhi oti. Climate works ji odhi oti. Tiang' ni tina de ka koro kichiew gokinyi kar madho chai kata madho nyuka. To ikaw gichi ole dendi koro kata teko michungo malo. Ageni de pod intiere paro kachiel kod puonjo mopogore opogore mabende wabedo ka walose. Kata kamano adwani gi sani wakaw yueyo madundo nyakwara mogi ajuanga med chwalo ote magi paro mora mora bobedo ka somogi bang' yueyo mwakaw gi sani kik idhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Pari onge somo gimoro maber. Kapo neno bro fwenyo ni niwonde kae to kae to ang'o? En koro bro chako chich kodi, moingo ka en oheri kae. To ka koro sechako chich kodi, en obiro ng'eyo gima in ipande. To emomiyo ang'o? In nyaki bed motang'. Nono gima dhi nyime kindi gniti, en obiro ng'eyo. Sutkucha, sewacho ni kuja donjo. Ang'omiyo kiwinj wach Sutkucha. Uka, parishon mar polise madhi nyime kae. Munde bende nyalo yudi kanyo. Kane uru winja, osiepna kumana chiel gi jaode, intie yie kae.
The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels Getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang kendo ero kama na inyako medo kete Ramogi TV lakseche gi kama dhi mbele ko twak marwa chenro mar mbako romo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antere kai kod Wela Dek antere kod Liki Ila, director weche chike Kanakada Lois Okelo Jahocho kachiel kod Hannington Ogu ka jasumrieko ewi chenro rawere. Watu wako tudore kod paro madul makedo kod yedhe mamero je pacho kae Nakada no biro godo kata oloso mar mondo mi oneni odwoko penya kata okedo kod tiyo asasa kod math kachiel kod yedhe mamoko mamero ji ahinya to ikind rawere e pacho kae. Kwa dhi mbele kod twak mar Lois winjo kanyo ka Liki no temo mulo wach moro ni nitiere kaka wach ni mano mar tiyo kod yedhe mamero ji sani koro entiere nyake gwenge moko ma seche moko noko timre ahinya kendo no chiwo ranyisi ni yudo ni seche moko ng'ato obuok e gwenga tiyo kod ranyisi gwenge go kata mag Wajir. Kalure ni koro osetiyo kod yadhna sasa to koro neno ka koro dhi kode marach to biro to manyo kony kata thieth e kaunti mamoro. King'iyo policies kata paro ma koro Nakado biro go ni matende ni ok onyal dhi e thieth kata ok onyal manyo thieth e gweng mowuoke kalure kod akweda kata stigma ma intiere godo. Bende chike makamagi kata paro makamagi ma Nakado biro go obo bedo kokonyo e duoko piny akweda inyanya ne jogo ma wacho ni nitiere kod addiction mano mar tiyo kod yedhe mamero ji. Erokamano aparo ni wach ma Liki wacho no en nikech koro bende kuonde kaka Wajir geri ng'eni sani piny Kenya yawre counties oyawre koro joma wuok e counties mamoko to dhi e counties mamoko bende koro ng'eny to sama ng'ato wuok ni ing'eni ja Kenya en ng'at man Nyasaye chweyo gi rieko mang'eny kendo paro mang'eny mwanyalo luongo ni creativity. Kano dhi kucho to dhi tich to yudo ka gini onge kocha ing'eno bro biro to ome koni to tere kuchocho to kosetere ting'eno tere ne jok ma onge kod nyalo gini pod gi kia kakiwinjo Ogu kwacho ni ng'ato ikone ni belie gini to kobilo to yudo ka gini miye oneno maber mohingo kaka nyocho nenoga nikech nitiere of course wang'e maber ni yedhe mamero ji nitie kaka gimiyo ng'ato bedo gi raha moro ma oko bedo gago pile to ing'eni obro kawo ma to ko winjo ka en gi raha to miyo ng'ama chielo kendo miyo ng'ama chielo omiyo pod waduoga to wawacho ni ka wanyalo bedo ni nitiere control mar kaka ji yudo gigi kata kaka ng'ato nyalo golo gini koni mater kamoro ma gionge gago to pod dhi bedo maber. To wach mowacho mar stigma ne en gima osekelo chandruok mang'eny ne wach mar kedo gi yedhe mamero ji kendo en gima kadine wanyalo puonjo familia ni kaponi inyalo neno kodiochieng' mokwongo ema kata obed nyathini kata obed jaodi emobiro komer that thing ma onge okia to okipando kendo gino kikawo ni en gima okonego ng'ato ng'e to ka
ji ok opando wechegi to gichako manyo kony, tibiro yudo ka nitiere nyithindo moko ma wan waseyudo ka min-gi to wacho ni nyathina to koro mae an koro akia, nikech nobire ot nyoro komadho kong'o momer mokiare, to wadhi wayudo ka nyathini kara mae odiochienge mokwongo mar madho kong'o, kara mae odiochienge mar adek mar madho kong'o. Ing'e ni koro kapo ni wayudo ni en odiochieng' mokwongo, nyathini en pod nyathi minyalo wuogo. Kar mondo idhi ichak lamone chakre okinyi nyaka odhiambo, itere kuom kia ng'ano, odhi kia ol kuom pi mar kia mahawi, inwang'o ka nyathini onego bed ni iwuoyo kode ta ichako puonje rach mar chako madho kong'o. Nikech ng'enygi wanwang'o nyithindo mowuok e form 4. Achiel kuom gik ma gidwa nyisorego ni koro gin jomowuok e form 4 en nodhi omadho kong'o. Ng'amotere kong'o ni en watgi moro kata year 1 moro kata nyathi moro motere. Koro ka waweyo gik stigma gi, ting'e ni stigma gi gin gik ma koro nyaka wachakgo e udi. Ka ok wachako kodgi e udi to ok wabi konyo mondo wagol stigma ni. Inwang'o ka ne ng'ato neno nyathi Lois komeri e barabara e apaya, to kar mondo bi owachna ni nyathini cha to naneno to nonie gima time, en obro dhi wacho ne ng'ama chielo, to koro gichako wacho ni jahocho bende nyathine mer, jadolo bende nyathine mer, janakada bende owadgi nyalo bedo ni madho kong'o, kamano. Koro magi gik makonyowa. To yiena mondo awach wach moro kapok wiya owil, ni chandruok gi midhiero ma wan go ahinya, kata kapo ni wabro keto programs gi ni nyalo puonjgi e skul, iyudo ka ng'ama onego opuonjgi ema nigi chandruok mohingo puonj modwa puonjo jigo eko. Nikech en mobiro ka rwata osewang'o dhoge to odwa puonjo nyathi, to ng'e ni wan gi nyithindo kipuonjogi to onego bed ni in ema ikuongo nyisogi ranyisi mar gimonego gitim. Kidwa ni mondo giwe gini, tin bende nyaka iweye. Ka janyuol dwaro ni nyathine owe madho kong'o, to en bende koro nyaka odikre, ok wanyal tamogi ni kik gimadh kong'o, to nyaka koro dikre kong'o miwinjo kogu kwacho ni obiro kode ot, omadhe, en ema koro owero wende, to en ema koro odwa wuoyo, koro idwa wacho ne nyathini ni gini rach nadi, to neno ka min gi kod wuon gi jomadhe. Mane shida maduong' ahinya, mane momiyo kata Liki bobedo kong'iswa ni wechego mago mag online sales ibo bed ka igayo machalo nade. Kalo ne berbere wanyalo wacho ni supermarket kata restaurants kata magawa mopogore opogore, na kada nyalo timo raid kanyo kinde ka kinde to neno ma uso kong'o tinyalo lori. Kata kamano wechego mag uso e mbui kachiel koda tero ne ng'ato kong'o nyake dhode magibo bed ka igayo machalo nade. Kata kamano Guka, ere kaka rawere inyalo nywak lwedo e wach mar kedo kod yedhe mamero ji ahinya to gisadi ma koro nakada, ere kaka nakada kachiel kod sirikal bende koro nyalo riwo rowere lwedo mar mondo mi rowere bende one ane ni gini ok en ni koro nakada ridonwa, nikech sani wang'eyo ni seche moko nitiere mana nyathi ma biro bedo katimo form 4 tam mar adek, to seche moko en oseparo ni asechopo 18 katika skul kama, to koro antiere at liberty mar timo gimoro amora madwaro, kong'o ma yande seche moko ing'ise ni kik obili, obo bedo kobile, to ero nakada bero koro chopo ni kisechopo higni 18 podi bed mos nyaka ichop higni 21 ginyalo tiyo kod yedhe mamero ji. Ere kaka inyalo nywak lwedo rawere neno ni paro masani obigodogi oketgi e chik e yo makare kendo konya piny Kenya e sudo mbele kedo kod yedhe mamero ji? Kamano Joyce, nitiere okembe ma nakada nyalo kawo mondo mi okony rowere wechegi. Mokwongo, kwaseng'eyo ni mae gima miyo rowere donje weche makong'o, ang'o ma nyathi omon mi watiek magi? Magini dwaro en combination, no ok en nakada kende, en nakada to en government to en rowere gi, alafu nitie ng'at achiel be ma en makoro chalo ademigod, ochalo nyasaye matin ewi gini, nikech government nyalo tiyo, nakada nyalo tiyo, rowere nyalo temo matek mondo mi oweri gi weche mag kong'o, lakini nitiere ng'ato ka miluongo ni janyuol. Janyuol en ng'at moro ma en be nyaka play a role maduong' kae kabisa from ot.
inena ja igina paga biro ja igina paga boro nyathini ma ja igina kaka sani nakado kiri nyaka 21 ja 20 years tinyisi maber winyo kata ka jirende wacho ni nwadhi e chiro kata nokalo kama to waneno wuodi cha waneno nyari cha timre kama to in kokelni wach imako sigu gi jirani ni nyathina no ber ma okachaka to samo wacho no ber ni sani to wang'e ler kendo gichunyo wacho ni an mamwa ni biro defender ma kata ng'atimre koro jonyuol be nyaka play role no makiwinjo in fact onego bed ni winjo idwa ni mondo jogo mimo information idhi tim nonro ming'eni kama timre. Koro partnership man between government, rowere, jonyuol to kod NACADA mondo mi oter civic education e mbalariany gi high school. Mar ariyo, government be nyaka koro weche mag unemployment mwawacho gi nyaka government kawe serious nikech migawo mar NACADA dhi temo matek mondo mi oket chikegi. To chikegi achiel kuom gima osefwenyo ni gimomiyo rules gi bedo broken ma ok onego bed ni gibedo broken en ni yudhe gin idol to gin idol nikech weche mag opportunity. Ng'ato onge kaka in Joyce kata kaka an ka ok an idol nikech chakre saa 3 nyaka sani abiro ka mondo mi awuo kiny ane tich in owuon ni tich chakre saa okinyi nyaka odhiambo time minya yudo mondo mi idonje weche mag yedhegi onge. Koro government sasa ma wan kaka yudhe wacho ni job opportunities onego bed created ok mana mondo mi wager economy mar Kenya ten nyaka ni mondo mi oket yudhe bed busy ka giger economy no mondo mi giwuoge weche moko mag drug and drug abuse. En mana sama koro waketo gini mochopo up to 21 years mana aduoge path cha mawatemo wacho age koro NACADA migawo mar NACADA be nyaka koro gi dig deep gin be nyaka push government mag weche mag job opportunities ne jok maloso counterfeit gi nikech jok loso counterfeit mondo mi gi according to gain mondo mi gi jikimu kimaisha. To at the same time wan nyaka gi rowere ma ng'ato tieko form 4 to ng'ato maybe ok oyudo grade manyalo tere mbalariany ng'ani ochako hustle to yudo ni hustle ma ng'ani timo ka koro sani ouse club ouse ba ya 20 years ya 21 nikech osetieko school en gi ID ono ne ng'ama duong'. Koro manyiso ni the moment modhi chopo ni age mar 21 ok onego madh kong'o to manyiso ni nyaka age mar 20 age mar 21 age mar 19 ok onego bed ni yudi nyaka kuonde miuse vitu mano kendo dhi kelo kendo problem moro to as we solve another problem mar unemployability. Ai adwa ni likio respond to mano mondi kapok aduoko apenjo machielo. Jonyuol bonyisi ni anyango nyathina machako menwa maher ok nyal bilo ko iriambo ne parents mang'eny ok ya nyithindegi kido nyathi wuok e ot ko mama muol to ko wuok e dhot orwako kite mar wuoth koro kite mong'eye go yie kucho pogore gi mong'eye go e ot koro mama ne wacho ni anyango nyathina ok nyal be pok nobilo nyaka nene. Ani to ayie kodi ni weche mag tich unemployment bende nigi role magi play. Mano miyo sirikal nigi weche mang'eny moketo selieko kani ka sirikal wacho ni affordable housing kigero to miyo ji tich en tich mane misingi mar sirikal ma wantie mane wuona tiyo ni digital jobs minyalo time mbui odwa time mbui odwa mana oda e kong'o mondo kelna e ot koso mbui ni wanyalo tiyogo digital economy nitie jobs ma digital economy nyalo create omiyo en jukumu marwa mondo wapuonj jowerewa matindo ni kata bana simino kikawe lweti kama kitiyo kode onyalo timo ni weche mang'eny. Ji yudo yuto mang'eny katiyo gi simo mineno ker jawacho ka ni diyo kama to dola donjo ok en wacha nitie youth ma otieno genendi gitiye simo no to giyudo dollars gi ang'e wedena mang'eny mosetiyo kamano mayudo pesa yuto through that channel. Weche mag tich en weche ma waduto nyaka wanywakne sirikal private sector sirikal nyaka mi private sector thuolo mondo oket tije uso kong'o kende oket tich ni kiwuok e university 21 to ni gimi kongo neno mogik en uso kong'o afadhali wachna kata ni en yawa piko ting'e kata ji
kiko start ni to siling 50 sayudo ber kata kurangi dugu kiol to in gi giri moro ma bet ne gi yuto moro makare moloni iuso counterfeit iuso rwata mabadhiya mano atemo wacho ni jok makrosan nikech koro dongi diket rules gi jok makrosan as we speak gi 19 years gi 20 years gi 18 years ma already uso sana koro sama rule dibedo implemented nyaka jogi be nyaka gol from this sector nikech ka wacho ni kongono be ni from 21 and above ton sani nti jok moko matiyo mar 19 years koro nakada nyaka ensure ni jogi owuok kuonde mag uso kongo adone ayaka kamoro ka lela na wacho ni magi proposals pok gibedo chik ba policy kizungu wacho ni for lack of a better word o set the tone ema koro wadwa tiyo kode kaka ramen ni kidwa loso chik titiyo kode nitie ma ka wabedo gi mbaka ma twak malach moko wabro wacho ni ma to nyalo tiyo to ma to ok nyal tiyo ma ibro tigo gi mbele kucha manyalo tiyo sani wabro tiyogo kwa wacho ni ok dhi us kongo kama ji leme mano to nyaka watim kok wacho ni ok nyal us kongo kuma ji some nyaka watim osiptali da use kongo mondo ango otimre osiptal to ji odhi neno jotuo ng'ato dwaro thieth kanyo kongo omengo kidhi kata mana e beach nyano ka osipra moro ndike internet yorni ni kata tourism koro dhi gore piny nikech watamore wach kongo e dho wede mano ji obiro madho kongo donge nyalo madhi miechgi kuonde magiaye kata pinje magiaye America nigi higa mar 21 America e piny mwa celebrate malich ahinya kuom weche mag ratiro mag dhano iluongo ni civil liberties America noyalo wach ni nyaka Supreme Court ma higa mar 21 nyo kadho ni wamede higa ni tu 21 kiwe the fact ni moko to gimbeko nyaka higa 16 nyaka higa 17 to ma kongo to kata gin gi wacho ni 21 Botswana otimo kamano Botswana en piny mane weche mag HIV notieko piny ma gidongo na keji 1.5 million gikaw route mar 21 Ethiopia teme South Africa pesa ni koro temo wach 21 Kenya bendo osedonje elo wachako conversation to kopogore kod wach higni 21 no wach machielo ma kata kuma moko mbende nakada ne wach en wachno mano mar uso kongo kokale mbui kata online sale kachiel kod weche go mag timo home deliveries kata tero ne ng'ato kongo achiel kachiel nyaka dhode kacha mago tibo kumeyo machalra nikech kata kopogore kod tero ne ng'ato kongo dhot adire ntere jonyuol moko magin bende ginyanya ko to gibiro gode ot kacha be nyithindo bende pod ibro mana nene eme wadwa ni ndo wacho ni ting ni ok en ting mar nakada kende ok en ting mar sirikal en nyaka ting mar janyuol adier ikawo ko mondo bidi bolo kanyo to nyithindo matinde gin curious nyathi nyaka wang wacho to gin mama era ni ang'o mani abile matin to addiction mana kaka ne jahoch ni osewacho ema jalony mar hocho addiction kata siso mar math kodonjo ni kapod tin na okuogi ma higa paga chiel ana dongo kamoro mane kichiew kwetani kacha kidhi kacha busa koro in meyiero kidwa dhi skul kata kidwa dhi skul okada wacho kuma na donge seche ni ane ya koro yiero wakene adhi koso kikadhi kawuono ango ntie Kiswahili dabu e skul kacha kawuono kadhi chiengno wadhi e bungu wadhi bilo gimoro ok dibed nade ni wana gi piny maonge chike nyaka bedi enforcement police okwan go moro mo nyalo ng'iyo ng'ata mana dwana wach kaka wabro temo gi law enforcement officers emane wacho ngien gi kizungu ni a whole of government approach police bro timo mare o school timo mare mbalariany timo mare kanisa timo mare hospital timo mare riwruok mana kada ni board mar mana kada wan gi jite wan gi ginene mar tudruok mar jo Islam ni e board no jo Kristo ni e board no kata mana jakomba mar board en reverend ng'amo udhi school kendo ng'ama dhi e pulpit somo nitie role ma kanisa bende timo ananya ja Kristo abro wacho ni weche kongo gi nyaka wayal gi pulpit buk mar ngeche 21 gi 23 kanyo wacho na ruodhi
mang'eny kong'o osego piny kata mana Lut kisomo chakruok 19 Lut ka nobilo kuong mokadho kiewo ng'e gima notimo noriwore gi nyige mokelo anjawo omiyo en jukumu marwa waduto kanisa tim mari janyuol tim mari sirikal tim mari nyathi tim mari polis tim mari sirikal tim mari kana be akete yo makare ikete yo makare owacho kama ber kabisa kendo part mar kanisa no kanisa nego sama koro wadonje gini to kanisa nego koro ng'is jogi adiera nikech yudo ni jokong'o tema yalo jokong'o yalo en ni koro gik ma giyalo sama gisemer opogre gi yalo moro monego bed ni ng'ato winjo cha kendo nyanyise kaka ruoth Yesu notimo ang'o e weche mag kong'ogo koro kanisa bonego bed mondo mi at least gimi jogi the real spiritual nourishment kaka muma wacho weche mag kong'o ni kong'o rach nikech gimbe gi ga defend masama ng'ato osemet odo nyisi kaka muma notimo kama noloka ang'o mobedo kong'o and so on ging'eyo verses go but koro nitie verses moko koro mag luaro ruodhigo akanya yie kodi onego bed ni kanisa be koro donje gini Joyce ing'eni gima lit kendo kata ka Hannington wache to awinjo kobwoga nikech ng'eni sani kata mana kanisa no ajadolo kata kanisa no jodolo bende koro donje chandruok mar tiyo kod yedhe mamero ji kendo kod madho kong'o tinwang'o ni nitiere kanise moko ma orido ne jodolo matek nikech nitie kaka ing'iyogi kaka giromo to kapo ni nitie wach moro maponi odonjo kuomgi to ing'iyo to nitiere kanise moko ma bende okokumo wach mer kata madho kong'o kendo inwang'o ka kuonde ma jodolo bedego ema imadhe kong'o koro kichako yalo ne jakristo to seche moko en ema ne en kod anasebedo kama jadolo ema lamo ne kuong kendo koni magi gik ma Yesu noloso so wachopo kuma koro aparo ni wach ma wajiwo ka ni gini ok en gima dhi bedo mayot ka ng'ata okawe to kete weche mag oyuma kendo odhi owuoye kachal ka gima nakadano owuoka kaka Liki wacho to obukra boka ni koro giwuok gi gimoro nyaka koro wabed jok ma nyalo ng'iyo gini matut nikech aparo ni wang'eyo kaponi jonyuol samineno ka nyathini ubiro komer kata ineno ka wang'e chachre ng'e ni ichiko kuma ibiro dhi dwaro $3,000,000 kaponi ok igeng'o kama nyathini dhiye mano bende makele penjo machielo Lois mana kan kuomi ka ntiere kapod antiere kuomi wechego mago mag aula mag mbese ma bende oguko lose kinde mano achako ere kaka inyalo konye e kedo kodgi ahinya nyate kind rowere kaluwore ni moko kuomgi kalure kod aola ka gineno gigo ma jowete gitimo ema koro miyo gidonje wechegi mago mag matha sasa seche moko janyuol in ing'e ni nyathini en osiepne en ng'ane to ikia gigo magitimo aola go mag mbese kata peer pressure ere kaka inyalo kedo kodgi yo makare mar mondo mi waduok piny weche mag tiyo kod yedhe mamero ji ing'eni sani aparo ni pek nitiere kuom jogo momiyo arita mar rawere kendo kata kanyocha jatend piny owacho aparo ni kane wan kodika nawacho ni owacho gima ber en mana ni tinde gimoro amora mowachi kata ber to idwa goye kata rach idwa goye sani endi kama wachope ni jonyuol aparo ni kaka Hannington owacho ng'ata ma omi tich kata ma nigi thuolo kata nigi kinde mar bedo kod nyithindo marowere nyaka koro ochal jakwath mong'eyo ni nyathini ochung' okinyi to odhi kanye to otimo ang'o to kaduogo to anyalo bet to oke kawuono to itimo ang'o to sama iwuok okinyi bende iweye gi gimoro monego tim kata kane udhi nindo to bende iwacho ipenje ni to kiny ipango nang'o
nikech inyalo yudo no onge gi tich adieri to kata onge kumodhiye kata sani ginie rusa to ipenje ni nikech sami penjo nyathini to nyaka pache ti nikech obro penjore ni to ka odiochieng' kodiochieng' mama kopenja to niko tu mama kopenja to sina mpango. Koro ka nyathi bedo ni onge kod mpango to nyaka koro ichak pange. To kiduogo miyudo ni ne tich mane gitiyo en manusiepe. Ng'e ni osiep en gima muhimu sani e ngima nyathi to osiepego. Bedo yudi osiep moro moseng'eyo ni an ka ani rusa kama tanyalo konyo minwa e puodho. Bende dobedi go osiep moro moseng'e tiyo gi mbui. Bende disume osiep moro moseng'eyo kata na kabiro nitiere program moro mane iwuoyo kuom miel. Gimiel to seche moko ka gimiel no to gidhi giyudo kata mna siling moro 50 kata 100. Nitie gik moko aparo ni tich pod nitie mang'eny mak mana ni koro nyaka wang'e ni yudhe wagi gidwa mna dhi ofis koso gidwa mna ni mondo ndikgi koso pod ginyalo kawo tije moka. Nitiere nyathi moro manyaromogo matiyo kod wuon gi tich gedo kech gini rusa malach owuok e public university kendo somo business maber degree to otiyo kod wuon gi en kar mondo wuon gi okaw ng'ama chielo koro to en emotiyo gi wuon gi ma apenjora ni yani nyathini endi wuon gi owuoyo kode e yo machalo nade mondo mi ong'e ni tijni ok en tich michayo. To tijni emomiyo wuonwa tij mjengo kendo en emo oloso ne upaw. Aneno ga nyithindo kama dakie e oganda mamoko pod aseyo oganda waseche moko inwang'o ka min gi nigi kios mang'ado alot kendo en ema koro kawo tijno kata en ma koro oidha piko odhi omalot no koro min gi ok ema idha piko kosekelo to mama gi koro chung' to loso gik moko to wani oganda wa benda wacho ka jachir ni wan kata kiwacho ne nyathini ini ng'ado ga alot to neno ni mago gik moko nego bed notim. To sani bende jonyuol onego ng'e ni nitie kong'o ma nyathi madho momer to ok inyal winjo tikne. Kata wang'e makwar cha nosekawo ging'eyo gidhi manyo eye drop ochwade wang'e kosebiro onge garufu to mer maber ok inyang'eyo. Aya, pod wabo medo twak kalure ni paro mopogore mana kada bende obiro godo nyaka sani moko kuom gi kata jomoko osewacho ni biro bedo ka ketho ohala ahinya to jogo ma osebedo ka timo ohala mano mar uso kokalo mbui kaachiel koda wanyalo wacho ni gin delivery kembe mopogore mag delivery gine moko kuom jogo mosebedo ka wuok ka koro ng'or ni paro makamagi biro bedo ka duoko piny ohala magi kaachiel kod jogo ma seche moko uso math moko kuom gibedo osebedo ka ywak mago tinyalo kony e yo machalo nade ahinya nyaka lo ni paro makamagi obiro mar mondo mi okonya e kedo koda yedhe mamero ji mano ma kotim e yo makare kata koket mar mondo mi obed chik to bro konyo e neno ni ngima mathoth ores kowuok e lwet kong kata kamano nyakoro muge jwang adwara kaw yoyo madundo gi sani kaduogo to ote magi kaachiel kod penjo abo bedo ka somo e tielo mogik e twak marwa kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Look
Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Lo, kuise. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbakoro ma singoni na bobedo ka somo ote ka achiel kod paro mopogore opogore ma uchwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Kevin Odhiambo ng'ise ka ni Joyce, sirikal kod Nakada oket chike marito kuonde ma iuse kong'o gi seche ma imadhe kong'o kendo gigore gi counterfeit illicit. Owacho ka ni ojende onge tich kendo gin depressed. Emomiyo majority madho kong'o. Nyithindo gi osomo kendo giriek, but sirikal ok nyal miyo gi tich. Wacho ni chik ni diketo uchumi nikech kong'o en achiel kuom commodity ma sirikal choke usuru mang'eny. Omedo ko wacho ni Gen Z kod millennials dhi medo bedo gi enmity gi police nikech ibiro mako gi sate gi chiefs kod police. Jotendwa one kaka nyalo loso uchumi. Omi vijende tije, vijende onge tich. Emomiyo kong'o madhore Kenya kae kamano. Lewis Woda Wasiboda wacho ka ni ane chenro ka an Awasiboda. Wacho ka ni Gen Z onego lokre, azina onego wetiyo gi yedhe mameroji. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho na siro pach Nakada no, adiera math ketho rowere, iyudo ka ukinyi rawera matin osemer makiare, ketho negi nyaka tich, hignigo poditin, dine gichore nyaka 30. Nikech mano e age mathoth rowere gin mature and financially stable. Nitiere jonyuola ma bende metho e udi ka nyithindgi neno. Kuongo ikano nyaka e udi, mae keto nyithindo e tema. Adier makende, nyathi luwo gima oneno ka janyuol timo, kuom mano jonyuol bende nyaka bed role model. Mogik, to owinjo Nakada kum nyaka joma oyawo bache kuonde dak. Iyudo ka ground floor en ba to malo ji odake. Aparo ni mano nyalo konyo e wach math mar oyuma.
aluo twak kanu moja enako. Injinia Lazaro Kanyambok bende ng'iso ka ni Joyce Oduoro kod Lois Okelo ne kagirido sana chik ne kong'o kod regulate bache sana gino nyalo nyuolo very many dents of illicit brews. Penj Gachagua gima ne otimore Mount Kenya sama ne ochako fight licensed brews. Omedo kwacho ni ananeno ni sirikal omanye strategy mar fighting hard drugs which is so rampant amongst the youth. Joma import hard drugs are the decision makers in high offices. Koro sama ji dwa kedo kod hard drugs to gi divert attention mar piny kuoma kuonga and license bars. Penjina Nakada niya en yo mane mano janeno wacho ka ni penjina Nakada niya en yo mane magidhi timo mar ng'eyo ni maja higni 21 and below gidhi bedo kama iuse kong'ogi ka ng'ato golo ID. Haya. Mago mana moko kuom ote manyakwara mugia Joang chwalo no aliki winjo kanyo moko kuom penjo ma joneno magwa nitiere godo. Ero kamano Joyce. Ayie kod Kevin ni illicit dhi medore. Mano mabandi eka. Kendo ayie kode ni Gen Z gini omako Gen Z ahinya. Wasebedo kwa wacho Gen Z nyaka ne piny chakre higa 24 nyaka kawuono. Gen Z otimo ma, Gen Z timo ma, Gen Z leading the way, Gen Z nyaka protest gite. Ng'anyo manyo ni Gen Z otelo negi. Man ochako wacho ni mae kama mane higa ma ng'ato nyalo tiye. Kado wadwa kupenjo ne moro kanyo mo penjo ni what regulate to the ketho uchumi. Ka wacho ni kong'e michoke usuru mathoth. Serikal choko usuru mathoth kowuok kuom kong'o. Adwa pogora kode matin. Ng'eny joma ok chulo usuru gin joma uso kong'o mabandia. Tede tiende kacha kamina pondi kacha. Teuse serikal ok ong'eye. To kwa nyalo regulate ma ji te uso kong'o yo makare to chulo usuru. Usuru no dhi kata bedo nyading'wen. Molo mwachoko sani. Mano gima ji dwa tiyogo mondo gigweny paro mag ji e wach manyo kelni. Usuru wadhi choko e kong'o miuso e yo makare kendo usuru no biro medore. Mano twak mwasebedogo kendo kata jo treasury wadhi medogo mbaka no ni ere kaka ginyalo medo usuru dhi malo. Ayie gi Lewis ni Gen Z nyaka lok pachgi. Ruth be wacho ni ground floor en ba to malo ji odak. Mano and B gi. Gini and B ji odak te. Ng'ato biro donjo be kuma gik moko timore ahinya. Ndalo moko sirikal nowacho ni odwa regulate kaka Airbnb tiyo. To kata kopogore kod Airbnb liki nikech adere yudo ni kuonde ma ji odak residential areas yudo ni piny kanyo nitiere joma oketo ka wines and spirit to malo kopogore kata kod Airbnb nitiere joma odak to gin joma odak gi familia gi gintiere nyaka kod nyithindo to ing'e ni piny kanyo ema nyathi bende nyaka kale seche moko kodhi e skul kata kore chiro. Ema lo isulungo ni access. Access nyaka wageng. Udageng yo machalo nade koro. Ahinya to bache kaachiel kod wines and spirit moko matindo tindo mayudore kuonde ma ji odak nikech yudo ni kama ji odak kata kumoro matin inyalo yudo kata kar wines and spirits adek kata madhi abich to gin mana machiegni. Community policing be nyaka koro ti. Kinde kuonde mwadake gi nyaka beda jadier ma wach ni an kama dake ni gimoro timore marach kata an gi nyathi e plot kanyo kata onge gi nyathi nyaka wach ni kech gima affect nyawadwa affect. Kawuono samoro nyathini koro ni maber safe. Idhi ka kote kanisa ng'eni kong'o rach. To mos usiko neno kong'o no. Usiko nene aneno. Kako medo neno no. E kako medo ng'iyo kode. To kop chieng' mobile mokwongo ne moyudo kaka gicha mille. Akoro gole biro bedo matek. Omiyo nyaka obed jo adiera kuonde mwadake. Polisi ok nyalo bedo kamoro amora asewacho. Polisi gin ji adier Kenya ka. Kata enforcement officers gin ji adier. Ok ginyal wuotho kamoro amora ji odake. Omiyo awacho ni en ting' ji te. Kata in parent bidak kanyo. Joyce yena monda penj jaga ni ka kaka koro anyalo wacho gadiera kuma dakie ni iyudo ka midwa wacho no midwa goe report no en kar police kata kar chief kata kar MP kata kar MCA mbaka no wasegoyo. To bende iwinjo kanyo ote mar Injinia Lazaro Kanyambok nikech wacho ni kopogore kod kata illicit yedhe matindo tindo wacho ni hard drugs ema nitiere kata jotelo moko ma nitiere ema kelo kata hard drugs e pachoka kata uso hard drugs makamago to ng'ama kamano kidadhi mako to en bende
en achiel kuom jogo maloso chike pacho kae magi kedo godo nang'o Liki. Mbaka mwasegoyo kendo kata nyoro kanyo wa launch policy ni. Jatend migao Kipchumba Murkomen o challenge wani onge ng'ama en above the law ni ng'ato nyalo timatima gigi. Nitie kata jotelo moko manigi gigi adiera yie kodu. Kata mana jomo onego beni dhi rito chik. Ema kendo koro ni koro kodhi kama ene gi gino to koro badhore abadha to ohala ne dhi mbele. Nyaka obed abeda gi chir mar wacho e wang' lela ni ng'ama kama timo kamae mondo mi gigo rum. To wawacho ne enforcement officers magwa ni dhi titiji. Onya bedo samoro ng'ato nyalo buogi timatima tiji. Nitie kuonde moko mane wadhiye wik mokadho nyiche wadonjo kamoro Kitale. Wayudo nyasore ma milion adi. Ne en lweny donjo kanyo otieno. Jomoko kuma nohinyore kata. But pod ne wadonjo. Kendo waziri marwa nomiyowa support ne wan kode sama ne watimo ma kaachiel gi PS mar. Nyaka wabed bold. I'm glad ni policy ni nokadhe cabinet. Cabinet en cabinet mochuo kom gi ker. President William Ruto obedo piny gi cabinet mare moting'o ji 22. Ka ng'iyo policy ni gimosetim gi cabinet level mamalo kamano ma president ochuoe kom en gima koro nyaka lu. Onge gimoro ni koro nitie ng'at moro ma tekre ne ng'eny kamoro maingo cabinet manosebedo. Koro nyaka wadho bed gi puonjruok ne jowa ma ng'iyo chikegi mondo enforce gima nyaka gi enforce mondo mi wakonyre e lweny ni. But kaka nasewacho chien kacha waduto wan gi jukumu mar neno ni gino osucceed. Ng'ato bendo penjo kanyo ne ubong'e nade ni ng'ato ja 21 years and below. Chik wacho ni jauso no ema nyaka neno uso ne ng'ama ok en 21 and below. Bas, koro ang'amu ni tingo kipande ni kidwa metho. Iwe kipande ni kani. Tang na kipande. Kodi biro kode ma fake tang na mondo ni 21. Koro uso ni kang'ina uso ne ng'ama. Chik cha wacho kata ni be okone gi uso ne ng'ama oting'o sila moko ng'ato nigi beti. Ino ka ng'ato biro gi legangla gi beti moro to onyisi ni Meya Jack Daniel to king'iyo to bujai ga pago cheko nitie meya. Samoro dwa madhe mondo oyud chir mondo odhi obet ng'ato. Mano be ni wawuoye kanyo policy. So iga wacha iki di mang'eny dong inyiso ni gol kipande to wagologa. To kopogore kod mano wang'e ni ng'ato masche moko nitiere 21 and below. Kong'iso ng'ama nitie 21 and above onyiewo ne kong'o bo madho. Mano ng'ama onyiewo cha be oketho mana chik. Chik mano ng'ato be nitiere okang' mager mipo bed kikawo ne joma kamago. Nyaka kaw negi. Ok nyalo wegi. Joyce man to koro ng'ama iluongo ni jajuok. Kata kiluongo jajuok. Actually gima be adwa medo ok adwa blame but adwa mana kwayo riwruok mar Nakada kaachiel gi government ne osewacha matin lakini adier makende jok ma rules gi dhi bedo ma rules gi loso negi gin joma tindo. To joma tindo ma ji deal go masani opogore joma tindo ma ne ji deal go higni mokalo. Magi Gen Zs. Tapani hapo sani government osing'enga ma Gen Z en. Gen Z ng'ama wa expect ni kinyise ne keketem marach. To imbe keketeme ni kinyise ne keketeme. Koro sama wakelo chikegi. Mon mi chikegi nego ti. Nakada ka keto chikegi mondo ti, gitie mondo mi gihiny jomoko. Maybe ng'at moro ma ne piny ma ok ni kata government. To sama gikelo chikene nego bende chikene gi sama notim research ofwenyo adier kong'o e gima hinyo ji. Ok ni maybe nitie drug moro, hadi drug moko mosefwenyo ni hinyo ji street lakini koro idwa ket gini tok kono. Maka poni nitie drugs moko hadi drugs ma be hinyo yudho e street mong'ere. Ong'e ni to gigi gin jok mage ma are after this. Nikech seche moko diket chikene ma dibedo idhi tim crackdown kata supermarket. To mana supermarket ma gi jomoko ma wegi supermarket matindo tindo ma miuse kom. Ema dhi yudo crackdown. Supermarket moro man ng'at moro manie government nikech I'm sure ni Nakada ok en a sole body, ok en independent. Nyaka yud support from government. Koro what if kapo ni supermarket moro ma ng'ato en ja government. Be crackdown dhi timre nikech an kaka Gen Z kiseng'isa ni ok onego tim to maybe an go handa moro ma na use. Supermarket na moro matin kata mano wena through generation to mara bedo crackdown to moro mar ng'at manie government ok bedo crackdown kanya ma kendo koro
issues mang'eny dhi bede. And another issue mane madam wacho kae mar weche mag tobacco. Yes, it's true. Kenyans okawo wachno serious ni ma ok yud ka ji madha ndawa oya kaka ndalo machon kanotin. Lakini nitie issue gi foreigners. Yes, nitie issues gi foreigners ka gidonjo e country kae. Miro ni ng'ato maybe from county ne mzungu mane kata county ne ji madha ndawa oya. Koro ko biro ka ene street kata ene bath football pitch kuma ji goye mpira to yuanda. Kora afile ne rules gene go keto kata sama ng'ato lor piny e airport kacha. Hakuna kuvuta sigara. No smoking in public. If you smoke, you'll be arrested. So that by the time ng'ato lor airport ni, when in this country, when I smoke kaka ngat ma active smoker, tie passive smoker moro madhi nyere. Mon mi wa tem be konyo which mag chronic diseases kabiro. Pani kanyo nego bed ni foreigners gibegi imiyo gi wach. Kenyans want to chikni waseng'eyo maonge ng'ama yuanda wa yaye. Lakini foreigners madonjo. En adier ni ndalo mane chik mar ndawa obiro ne en wach malwenye. To wan sani kaka owuoyo ka wan gi Tobacco Control Act. Nolose. Ji nopingo ndi. Foreigner ka donjo Kenya, ndalo moko nadhi e piny moro to adwa ng'ado ndara taweni anno ka ndara clear weni ni mondo ang'ada. Kech ang'iyo kono kane mtoka ni chaka ang'iyo kono. Ang'ado matin to kago ndam 30 osebio kawa. Korido wacho ni anang'iyo Kenya kucha ng'ada. Foreigner kodonjo ka nyaka ng'e chik. Kata en mana foreigner bela mane kod yamba na piny mane kiketho chik jite chik onego apply go marom. Koro ok migi thuolo ni gin foreigner. Joyce wach moro obiro nikech ing'eni seche moko wakawo ni wach tich ma onge emomiyo kia ng'ato koro madho kong'o ma oyaye asasa to wan bende kod wapare ni wan kod jok moketho tijego nikech madho kong'ono. Oyude to kethe kendo chako manyne machielo kendo dhi oketho. Koro onego wadog chien kendo mondo wapenjre ni yani to ng'ama yudo tich to ketho nikech kong'o miyo ketho tichni. Omiye msara mokwongo en owuok odhi oro SMS notuo. Aya ng'ama dwa wacho ne notuo ni en min mare kata ng'atno modak kode kata osiepne ema dwa go simu e ofis notuo. Wang'e ni seche ma wapando chandruok to wan ema chandruok ni biro nwa kendo. Nikech kigo simu kawuono moneno ko succeed kendo next week kendo kochopo Monday kendo obro bede e kwong kochakre chieng' tich abich nyaka otek ndi ni mondo tamri wacha diera to ok onego wabed jok ma ema miyo ng'ato makonyo ng'ato mondo oketh chik kata konyo ng'ato mondo oketh ngimane nikech wan kod wich kuot kata nikech ok wadwa ni mondo gini ong'ere ratiro. Nikech wang'e ni joma chako madho kong'o gin jok ma komadho kong'o to onwang'o kok onyal dhi tich. Koko dhi tich obro go simo to nitie ng'ama bro kawo miriambono kata nitie ng'ama bro konye bedo ja miriambono kata jenzi wadgi mabro ng'eyo ni bwana cha to nyoro nyoka par no bro biro ene modhi kwongo wacho e ofis ni huyu ni chal ka gima ne anauma na tumbo. Yes. Koro koseng'eyo ni nitie ng'ama bro sire to obro dhi mbele kod magi. Yes. Wameda ni somo moko kuom ote manyalo koro mogi jonga no ka uronwa ko kale namba mar 3 wadong kod dak 9 kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Iwacho kae oking'iso wadongi dak 4. Aya, iwacho kae ni if the government want to do away with the illicit brews, let them do away with the producers, then consumers will have nowhere to get these drugs. Owacho kae ni anja winjo Joyce piny kae ema polis kawe pesa moloyo kata manyo jokuo. Omiyo ma emomiyo serikal usuru maduong' sana Kisumu. Janeno machielo bende wacho kae ni Joyce wouru kupango the wacho ni the chewable wach kong'o ema omedo dhiera e piny ahinya ni mar nyathi monego konye gimoro makelo konyruok kata osemera oduogo bedo ting' janyuola. Konywauru jonyuola
hinyore. Mago gin mana moko kuom ote manyakwara Mugi Ajwang chwalonwa dakika en adek. Adwa ni apogu dakika achiel ka watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Janno amoro kanyo wacho ni owinjo bed ni idwa away with producers, then consumers ok bibedo gi kamoro amora mar yudo kong'o. Tax bo bedo ka wuok kanye kaachiel kod wachni mogik liki kwatieko. Weche duto ni e policy ni. Agombo ni jo Kenya mondo somie gini. Ji no thoro wuoya malach ahinya mokapo gi somo. Wasomo mondo wane. Asewacho ni usuru biro wuoka. Kwa timo ohala e yo makare. Kikwangi ka onge jomo meto. Ji biro metho e bwo chik. Kikwangi profit ahinya at the expense mar ngima nyithiwa. An adwa wacho mogik kawacho ni twak oseredhe mesa. Wamedru go mbaka, ti kuonde mwaburu winjore, ti kuonde mwaburu pogore pare to gikone gigi okel mondo kony piny. Nikech asara makong'o gi math gi weche machalo kamago osekete pinywani. Erokamano ahinya Liki Ila, Director weche chike Kanakada. Lois, wachne mogik ka watieko. Wachna mogik en mana ni wang'e ni seche ma wawuoyo kuom wach kong'o, ka waweyo ma kong'o kalo asasa, to ng'ato ka ng'ato ng'e ni ibiro iko siling milion 3 eka mondo ikel go thieth, to bende ng'at mibiro loso ne WhatsApp group ni dwa thiedho kong'o dhi bedo matek nikech inwang' ka ji bolo ni wach. Omiyo wachak wasum paro tae wageng'e kapok odhi asasa. Erokamano ahinya Lois Okelo. Jahoch Hannington, wachni mogik ka watieko. Wachni mogik en ni adwa kwayo sirikal mondo through the Ministry of Education to kod migawo mar Nakada mondo gi implement civic education e weche mag yedhe marichogi mondo bed part and parcel ma gik mipuonjo ji e mbalariany. Ada kendo kwayo yudhe wetena ni kik janyuol onyuoli mopidhi misomo michopo kuma intiere no. Kik iket P1 e wang' janyuol. Onge janyuol mamor ka neno ka kong'o kata yedhe marichogi tero ngima nyathine kamarach. Koro wabedu responsible ni in owuon ne dendi mondo kik iketh ngimani. Erokamano ahinya Hannington Oguk, jasom rieko weche ewi chenro rawere kuom kawo thuolo mari kaachiel kod in Lois kod in Liki kuom kawo thuolo maru mar biro e studio kae mar mondo mi wabed kod mbaka maket kod mae. Nyakwara Mugi Ajwang, in bende agoni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak maru e chenro mar mbako romo. To mana kaka iwinjo kaka Liki, Director weche chike Kanakado wacho ni magi gin mana policies kata paro mana kado biro godo. Kata kamano paro makamagi podi bobed ka ikawe pach jopiny kaachiel kod pach jokanyo mopogore opogore mar mondo mi oneni to gin paro mage malew mowinjo bed ni kete tim mondo gibed chika manyalo konyo e geng'o kata gayo kata e tieko math asasa inya to e kinda rawere e pacho kae. Nyakwara Mugi Ajwang kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa kata mar chenro marwa okinyi makawuono. Elojo wetena mano moriwo Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao moneno ni chenro ni obiro ni yo makare. Wagoni erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Odur.